Dong mana higni ariyo kende piny Kenya chomo yiero gana ariyo prayo kod abiriyo to kiwinjo kit siasa kiweyo kata mar Orengo iwinjo kit siasa ma sani osechako bedo kagore gin weche moko ma samoro ok inyal chike iti diriyo kendo nitiere jok madhi kendo nyalo kata yanyo jatelo wadgi e mbele oganda samoro dwa wach ni maybe crowd influence kata bedo ni ji ng'eny koro miye mor ma bende pok wacho weche moko moko dhi kare ere kaka owinjo bed ni jotelo are sani kwa dhi mbele kwa chomo yiero maduong' ka bende siasa medo dhi bedo kod liet mang'eny ere kaka owinjo bed ni gitayo chenro gi kendo gitayo ngima giwegi kaka girelate gi jopiny kata kaka gitudre gi jopiny. Samoro nikech an asebedo achiel kuom jogo ma jiwo kata train jotelo gi sama pok oyiergi kendo kose yiergi to watimo negi gimiluongo ni induction. Gibed governors, gibed kata cabinet secretaries, sama giikre mar mondo timnegi swearing in, wapuonjogi kaka gidhi behave. To Lydia, an samoro buoga nikech ng'ato e klas kacha to bolore ndi kendo buogi ma wachni are you the one or is your brother? Are you the one or is your sister? Nikech kinyi oko kacha giga koro obolre iye kae kende miye microphone e pa to sama koro ang osechopo moneno crowd mimiye microphone ye donge wiye osega wil chon mineno bet nyaka e class mupuonje koro akiani en okanyal luongo nying jachien nikech en to okapar ni mano shida mare to en ang'o en ino dangi yud kaka rane Kenya en ang'o nyalo interfere koda na kinye kose en ang'o nikech masamoro penje kata in the following week kodwo e class but me kech samoro wa record nyaka videos go koro wa play negi ni are you the one to nyalo nyisi ni that is not even me. I was misquoted, I was kiangon pile kaka waneno gi ka giwacho ni to in between kanyo bende Lydia nitiere moko mabeyo magin they follow those instructions kendo gitimo kaka ber makata ka gineno ka jopiny koro oselokre ma koro gik moko dhi kaka dhino to kendo gin gi courage maginyalo kueyo godo jopiny. Omiyo jatelo nyaka bed ni kaka ne wasewacho kendo wawinjre gi Eric ni jatelo there is a reason iluongi ni jatelo nikech in mitelo koro kisetelo ka to timbeni giki mitimo chenro magi nyaka bed manyiso kaka jatelo ripo bed ni timre nade telo mano number 1. Number 2 cases mag vetting kuonde ma koro igogi e msasa bende pok osebedo makare kendo nobuoga ndika chieng' cha waneno ka EACC nyisowa IEBC ni gin vetting no is not their business ni gin jogo ma parties okelo negi ema gin gidhi timo nade gidhi ya credit mondo gimi thuolo dhi ochung' mano kane giwacho weche mag by elections masani dhi mbele. Omiyo bende miyo waluoro nikech karakoro institutions moripo bed ni geng'onwa jotelo maricho matelo e weche maricho bende karakoro ni teko ni giongego to karakoro jopiny ang' noyud resruok kanye kata bedo ni muma to wacho ni resruok wa amana kanye msalaba malo to wagoro chopo kama koro the rubber is meeting the road ni vitu kwa ground ka wan waonge gi teko waonge gi msalaba. Omiyo institutions moripo bed ni konyo nyaka duond japiny must arise to the occasion kaka political parties. Okinyal bedo gi political party ma inuse nyisi ni ng'ani to yanyo gaji en kumora mora ma entie ji nyaka gore makata remo nyaka chwer to ni un kiny mane modhi mako bade eriko tosha to king'iyo kit telo mare to en gima kata jopiny makoro dwani mondo dhi hotel ne godogi ok morgi to gima rach kabisa bende Lydia en ni mago e jopiny moko samoro timona ohero kich mane kit telo magidwaro. Omiyo moving forward kata kaka wadhi e yiero sani to jopiny nyaka penjre ito what kind of leaders options machal nadi ma wanyalo miyo thuolo mar mondo bed jotendwa to aeto institutions of governance ma bende ripo bed ni tiyo tich moripo bed ni gitiyo bende oti tich ma katiba marwa gi teko mar jo Kenya osemiyogi
ji kaka National Cohesion and Integration Commission ang'eni sani nitiere chik magidwa ni mondo lok mondo migi teko mar mondo kata mana ka ni rally kacha gijabedo wa gi monitors samoro nyalo bedo na rwako gini ka Lydia to kara ma en audio kata en camera I'm recording gik moko te I am recording all the voices to sani gidwa ni mondo migi teko kata mana evidence machal gi minyalo kaw gi machal kama inyalo dhi go de court ma chung ng'ato manyise ni you cannot run for office nikech gik mane wachi rally ni kaka ni timri kae okochopo e yo ma ratiro to kamanyo eka wanyalo strengthen democracy ma Kenya ka e kaka timre pinje ma oko kidhi kata mana Singapore gini kidhi America kuondegi nitiere institutional foundational principles kaka moko manende Eric somo kagi magi se wacho ni magi e kaka wan wadhi timo yiero magwa omiyo Kenya ka bedware ni mondo wa learn particularly political parties kech kine magi miyo wa jogo ma bang'e ipiedho gi jika IEBC kata mitimo ne gi vetting dware ni kanyo bende jopiny mar members of political parties bende osiem wange jotend political parties gi mondo jogo ma tendgi ok gin timbe mabeyo masiro kaka telo ripo bed ni timre mondo genggi adonge daka rio kenda dhimi second